Chode mar jo-Angla omiyo Sheila otho. Chode Mar jo-Angla omiyo Sheila otho. Omiyo Sheila ong'ad ng'ute ka gweno. Mano koro e the truth behind thone. Kik wapenji ni ati wakia gimomiyo. Gini ung'eyo en upcoming artist kendo mana mar Ohangla emomiyo chinj Sheila. Manyiso ni generally wacho ni nyamino monotho Sheila nogo pap. Nogo pap marach. Jodalagi kata kane kiano ja pap. Once no land ni nyathini ne mchezaji hodari wa Ohangla, nyisi yango to ne ni dhako. Mchezaji hodari mar Ohangla to en Chingato. Kanye mane Chingato sebede mchezaji wa Ohangla. Kanye. Nogo pap marach. Kala en koro dhi nyaka oko mar pap te onyono. Gi upcoming ati. En upcoming ato ng'ani an kana luonge. Uno kakawi. Jogi ok wer ni giwer ni wero bire wigi. Jogi wero mon mamiyo gi pesa magi chodo. Chode mane luo land en weri golo pesa ti chodi. Mane gima dhi mbele ka. Koro mon man diaspora gi kata mana man tie Nairobi kata mana man Migori kata mana man kany gibed mon mabeyo moriere tir. Giwe keto ni pesa gichikore go ir jo-Angla kinyo mi ng'ani kinyo nyuomo ng'ani kinyo nyuomo ng'ani To jo-Angla be minyuomo gibed chuo gichung' kaka chuo. Ingeni wanyalo wacho gimoro maketho ne jomoko. Kwani dong artist magwa ingeni dwaro support. Ng'ama nyako ok nyamiyo ng'ama wuoyi support. Just a natural support. Support ichiwo lakini mag jo-Angla gi onge ga mosechiw ma natural. Ichiwo gi kidogo kifuatilia ocho ketho od ng'ato. Gija koro muochi ji ywake mbui ng'ane ng'ato kinono to ng'ane ni ema thumi ogol nyoro ng'ane ni kawuono timore nade oketho od ng'ani. Maiso ni ogin ga support moro mani support kata mana mani gi dhondege ni gidhi go thum loka mone maluongo gi kucha. Mone ma thum loka gidhi mana chode. Jogi ok dhi adhiya. Da jo-Angla gi ok dhi adhiya ni gidhi ni oluongi ni ng'amo connect gi kok monde gi man kono. Ma kionge dhako to kinyal dhi loka. Dakiseneno kama ng'ang'a osedhi. Okang' no beda ni kata jo-Angla kende king'iya history kifuato maber ng'eny joluo magocho mone ma gifuato lia sana mone miyudo ka ng'ato chako go ng'ato bed jabenga moko kia ka neno moro ka no magik moko koro ni gichikre ni gidoke gospel mon magiweko gi kendo mano mane mono magik moko modonje gospel. Dembo taska donyo donje gospel ang'o mano keto no ware ang'o momiyo no ware keo gikawo mon giketa ni mon go koro ema gineno mbele ng'ato ngi kata tich matek mar ni odhi gocho ng'ad get 400 ocham mare matin ni gidwa mana ni akengi mano kono ji ni wasanii nyaka ng'ara geche gi riembo to mag mon dongi magi geche ka wane onge jogi riembo geche to mana mag mon jogi odak e udi to mana mag mon an kumane gichame kiapo mar ni jathum mora mora nyaka we gi dhako ni acho kora kia. Koro thum ka ena thum gi chode gi pesa koro giduoke go chien nikech koro gi osebiro marach ka nyaka ngima ji. Gitia tich gi motegno giketa kinda gi lamo to gibiro ma. Monde yudo paro ga nyasuba kod Elisha Tutu kaka skiza tune mari. D-Star, apura chela Star, ochiko aria dek hash. Samoro temo gona sim, mama temo gona sim. Oteni, usini kod LTN, Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Erokamano nyakora moge machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile ing'eyo ni kok yude LTN kaendi to mano gima pok otimore. Omiyo kuom mano kawuono kendo wachako duogo kaka inyalo neno kaendi wan gi iluongo ni Rose Nyajosuba. Rose Nyajosuba niendi adwa ni be okonwa matin kaluwore gi tho mar nyamin gi mabende iluongo ni Sheila Bambu mabende nyar Suba kanyo no endo koro ing'eni
ka en ka nyiso ni en late gi kuyo mar nyamin-gi. Omiyo kuom mano king'e ni pok subscribe ne Luo Trending Nation, please subscribe mondo samoro amora ma wan gi talk tinyalo yude e yo mayot. Rose Nyajosuba. Erokamano awi mari, lakini kethe an nyasuba chien kacha to koro nyaka ne gini timre adar matin amanya kena bed nyakanye ka yudo machiegni taboduogo ya makonji ni pod ayudo thurwa moro. Manyiso ni itemo ringo wadu kotho koso ang'o miwacho ni idwa ringo nikech jok mang'eny osetho kata ma josiaya to pok awinjo ka josiaya gombo. Debed ni thogni ok omori koso Thogno obiro e yo marach. Ing'eni kaluwore kaka iwacho, manyiso ni okethonwa wan nyisuba. Nyisuba ong'ewa ni suba bor to nyiri beyo kendo gidhum magalagala. Koro moro mano thone kaka obiro ni ok ber. Manyiso ni ing'eni kiwacho ni thone kaka obiro ketho nyingu, nyiso ni ok unyal like no koningo nege no ningo bed bonsa ogo ng'ano koso ang'o miwacho ni okuodo wiwa. Timbe ne mokuodo wiwa. Timbe ne. Apenji yawa. Sandi kawuono konega to mano timbe na richo yawa. Aluore no negi kitimo ang'o kach nowero ni ng'ama otho kacho dichae uyuage na koro an kaka nyasuba an gi ratiro mar ringo mondi nikech kata okach ne kia ni ng'ama otho kacho de yuago na go ng'eni nyako ni otho e yor chode koro ketho ne nyisuba nying man pod adar yawa. According to statement kako ndeke iwacho ni oyude kotho e ode, nyiso ni ne en ng'ama ne ot ok e lodging. Igani mane momiyo wadwa ni LTN ka uwinjo mang'eny ok wach no tho e lodging, owacho ni oyud kotho e ot mabende ne gin e ot kaka dhako gi dichuo, kasto mabende ne ji ninde maber makata nyithindo ne kia gimotimore kore ka nyare ka dhi save chiemo kanyo no endo to yudo ka gima kamano otimore ne, nyiso ni gini notimore ka en e ot ok ni ka en e chode. Koro akia gimomiyo associate gi chode. Omari kuma iro dunge mach nyaka bed no mukanyo. To gini kuwa non wayudo ni gimomiyo tho matut en upcoming artist moro kata upcoming artist mar rumba kata benga oangla kata kajo ni neno kajo citizen kata Joramogi no wacha ni oangla dancer. Ang'o miyo nikete oangla dancer ni nyako ni ne en ng'ama nohera jawa to jawa ni kodhi to joangla gi emomielo to bang' mielo oangla to ka joangla ka be mokawe upcoming makoro miyo timruok nade ukaw ngimane maiso ni otho e yor chode. Iwacho no kaw upcoming no kokawe. Upcoming gidhi nyocha ka JB ka no beda fame dichiel kare ka ng'iyo tayudo ka nyako ni nitie ka no sponsor job. Ing'eni jo angla gi gionge pesa gimanyo mana waneno mang'eny e mbui ka gidwaro mana mono sponsor gi koro giloko jo anglo lokore mon. Koro nitie mon molokore chuo ma sponsor jo angla. Rose so wacho gini malit jakoro bogi pod wan kaendi ing'eni wan e lit gi kuyo en mana ni lak chogo inyalo nyiero kata ka gimoro rach kata mama wuoye moninde bade koro kata kineno ka nyiero please do not judge me wrongly or do not keta kumikete mon man gi ng'ato nawinjo ko wacho ni kikiketa kumikete mon man gi Rose adwa na aduoki chien ka cha matin. Imbende miela jawa koso ini wuoge oko to ok miela jawa. Anto ingeni kisebedo ni osekendi ajawa inyalo mielo lakini mar Sheila nodwa miela jawa ma serious mabende an ka koro na follow tayudo ka ngimane te chal mani ne na jawa ne gikoni gibro retire to mana ka janabi bro retire to ng'ani wiye wil ni en gi ode kae ochako kwanyore o sponsor upcoming moro koro mane kuma gikethego ni mon man gi pesa jo upcoming oangla gi gin gidhi adhi studio ni adhi wer bang' wer tawero Rose to Rose cha miya pesa kose miya pesa koro nyuoma ang'o momiyo gin gidwa ni nyuom gi to gin mowinjo gi nyom no ingeni kala kumoro kae duka penje ni weri gi Sheila ine mapenji ine miela jawa an fan to kamiel ana winje sime ma ina jawa to kedhe. Ja to kadhi. To ere kaka ing'e JB nikech wacho ni JB obedo famous dichiel koso iwinjo makaka lande. JB ng'eni kata rambe mang'eny watimo ka JB mag support ji chien kacha neno ka LTN no dhi mana ka JB. Manyiso ni JB nyaka na ng'e JB nikech kaluwore gi gik mitimo kacha ok miele jawa kende kuyo mako ng'ato wadhi solo kanyo.
JB kata sani naneno posta mara Lucy Tibim no winjo time kanyo JB ok ni amiela jamo miange JB. Manyiso ne events gi to samore dhiye to not specifically the miela jamo. Ok bi miela jamo. Koro personally kadwa na duoki chien kae chendo e kind Jack Bambu to gi Sheila bentiere ng'ama maybe ing'e nonro ne matin kata maybe sebedo machiegni ming'e character ne achiel. Character ang'eyo mana mar Sheila ni Jack Bambu to ka en ng'ama onge wach kata ka koro ni gikni no kawo chuny Nyasuba no lakini en to no ng'ama onge wach en mana ni kaka ng'ama dhano inyalo wang' gimoro nya gikni kamoro kaluore gi achiel ariyo adek ma nyako ni osebedo kane timone koro kaka ng'ama dhano iye no wang' maybe no konyal nikech ineno ka ji mang'eny wacho ni dak ni ringo kaka iringo gacha mondo mi ng'ama dichuo chop maringo de manyiso ni nyako ni no nyako maber mone machuo chando miringi dhi tuchako loso wach tuduogo timoru nade koro Jack ne onge wach emomiyo ka gini omuome to ringo to duogo koro nyiso ni Jack mosebedo ka ringo ga Jack mosebedo ka ringo ga kalwenyo dhi matek Jack emadhi owene nyako ni kore noko dwar timo gimarach but koro no gikamoro ma maybe no wacho di oroma kata ka ambe abro tho kata ko be nen ma Nyasaye kata en noko ka onge mane wagoni ma Nyasaye ro kaboni kech ngeni kata en do tho minyiso ni ena Jehova nikech Nyasaye kata en do lalo ngimane to Rosanto podo kayie kodi nikech ka gimoro timore kata wawachi ni kawuono jaodi chodo inyalo kawo pala ok anyal kawo pala nitie moro makoro giga kama jachien lela wang' nikech gini mondo mino gik ni upcoming artist ni miyo nyako ni to ne gitimo gimarach ok ne gimaber maybe en gima ng'ani osebet ka kwero to ja upcoming artist ni beno ni ka nitie giluongo sani ni ang'o wacha Cindy luongo nang'o cha mboka ka nitie tich moro ma gimoro wuok koro en wacho ni kata ng'ani go koko to ka ayude pesa nyaka timra nade Sheila cha bende neno ni jawala ngara ko dongo swag no neno gimo kuwero indie Sheila ero ko maiso ni Sheila no chal ng'ama ne poga era ng'at moro na ko yudo to pesa to pogo era koro manyiso ni kata wendo dongo swag ma iwacho ni an ing'eni on my side ang'e maber ni thumen juogi and juogi nyalo mi wach moro ma you are not intending maybe to say anyalo chako ga Ungo Wuoda Wendo en ng'ama osiepna Ungo nodhi e studio ka chiege pod ngima to wero thum ma thum nogolo some days kasto chiege tho gima ji kia ni chiege thum mondo mi gol video nyiso ni audio ne setimo ga chon iwinja kasto kore idhi golo geno kidonda miketo na something of that kind bang'e no to jaode otho mar ariyo wan gi Okoth Jarapogi nowero like kiki gol siri mar odwa achien no siri ma ode uwo kineno gima chalo kamano let me take you back to Ogola Nyundo and Ogola Nyundo and Uma Basement nowero kacha ni e polo malo kanyo mak na lopa ambenda bira gima chalo kamano e piny ni wan welo te bang'e no to adier osoe gima chalo kamano Ogola Nyundo achandora mojoga the story that I get nowadays is that sani kore ko Ogola chandore mojoge ineno so on my side aneno ne thumenena juogi ma nyalo oro ng'ato iwinjo nyalo iwera ini go lyrics nitie we monda ng'adi ka nitie thumbe moko mwawacho ni juogi to gi moko mwawacho ni ng'ato kon gimoro to dhi e studio nikech kaka mar Odongo Swag ni king'iyo matuto Sheila ni neno Odongo Swag kane wero nogolo pesa mang'eny zaidi manyiso ni Jack Bambu ni maybe ne pimo ne ama Sheila ne nitie kaka wan nodwaro Odongo Swag wacho ni ok danga kweri live kora dhini mane ang'owa e studio mondo ayud kaka kweri maber kidoke mar Ungo no to kata wer no notama understand Koro nota mi understand atemo explain ni kanyo no endo banyiso ni oningo bed ni ing'eyo ni we achura koni ende nyakwara mogi ing'e ni be wan kar business koro samoro nyalo yudo ka wachapni matin kanyo no endo Mara Ungo no ing'e ni kinone matuto ji oduogo goyo uwi zaidi
ka ji ywak ni to werni en wer na mina gani to werni otim kode something to awinje bende jo ajawago nie mana Amiso Thwango duogo wacho ni nokang'e ni kawe ngima ji nokang'e ni kawe nyota ng'ato to gin mana jo angla chela manyiso ni nitie gima ging'eyo gin giwegi. Koro incident masani otimore ni Sheila to setho I support nga anta support Jack makata I support Jack apenji Omari sani nyo Sheila to Jack ang'o misewinjo ni Jack notimo kopogore gi kao dhako mano kao to noweyo to chako kao mana Sheila ni ang'o miwinjo notimo ma Jack okene kata niero nowe chiege chiege cha maybe you are out maybe dhako ne mano amua ni odhi to kano dhi noko dwa bede papo dhi omanyo Sheila mondo kete ot to na winjo ka ng'at moro nokono wani nitie gima omiyo Faras en e bungu idhi ti chulo pesa simi Kenya noketo kuot moro aina Faras gani e bungu ti dhi chulo pesa ting'iye to punda ni dala ni ka aneno Faras ti duogo ir punda koro ing'eni bende nowach ni nyiri malando gi jochiende bethago koro you never know. Apenji kamane ka kuloke ne Faras ni e bungu idhi adier ber to ber moloko mwanda duong moingo diel to mwanda ni mane bungu kucho kendo adhi tidhi chulo tineno to duogo mair diel dala ka to Faras ber tiduogo mair punda kata mana zebra be ogor maber kabisa. Koro gisani wanyalo wacho ni gimono timore you are for Jack 100% not support Jack. Madam wachi ni gi Jack Bambu case closed onge case Jack odhi mbele gi tijene kane an mana jaji gino Jack owuogo odhi otim tijene Sheila odhi oiki wawachi ni koro mane sister ni real sister we wacho ni ati ne kurushia mana suba kende pod en sister na nikech ing'eni ok dala gi ok bor gi dala wa search pod en sister na lakini gisanto kikiwil ni nawacho ni kono pod adar ne en jamakosa to jamakosa ni kosa nitie ng'ama ne gitimogo adwa wacho ng'ama ne gitimogo makosa lakini wawe to kama en tiyo ng'eyo jo angla kama gintie sani chuny gi go kibi ma upcoming ni ng'eyo na ng'eyo maber kata en ong'ere ok ni an kenda mang'eye kata en ong'ere to kiluonge awane kamera yaw ma tudung kamera na mifule ji wajabu mago mag back mago behind the camera lakini ong'ere to ok ni an kenda be mang'eye ji mang'eny mong'eye to gidhi wache kata Roso ko wache gini dhi wache nyaka giwache ma upcoming no ko dei maber tinya wacho kata ok odeya wacha upcoming ngere to ngene jogi nyalo manyi malal gi ngimani kapok gine na winjo ka Okoto iluongo ne Okoto Nyuka Bel wacho ne en gi list mag jok manyocha oketho od Jack Bambu te Okoto Nyuka Bel madono bina ka gi list ine idwa wacho mana chiel Okoto koro nigi list koro de follow upcoming no ng'ere ya wando kanya pando gimo ni da ng'e kata ni waweche ni kaka upcoming ma wan go kage kaka Papati Elvis Kadori aungo wuda wendo ngane iluogri amia uru upcoming yawa ana wacho ngane Omari ka kuodho nige tok tent dang ibi wache ibi kuodh nago ibi kuodh nago bwana nikech okodo ni giketho ute ji jo angla dhi marach by the way jo angla ketho ute ji nikech gidwaro mana ni mone mo sponsor gi to giwil ni mon gi be nigi ute gi koro ng'eni wa joma mon ng'eni kiwacho ni jo angla ketho ute ji ni gidwa no sponsor gi mani ng'eni wacho nyaka enda gi ema gini to donge gin jo angla kwani marinda nyocho komuoch ka kata mana ji adima magi osewuoch mamoko dwaro wuoche gi saki kwani no mane speaker ja ne speaker ng'o mari speaker mo trend malicha ne mar to ne ng'ama no chiwo speaker ne ndichuo speaker dog no chiw gi dhako Rose jo angla gidwaro mana mon ma sponsor gi Rose gi ne dhi ketho pare bingeni koro dongine kamera doni tuani alose ingeni nyako cha otho nikech jo angla koro analose alose
Makata an Rose da bed gi pesa anga ni da se sponsor anga da se nyu oka sponsor da se nyu mo jo angla mo. In sure ni kopo ni ti pesa to jo anglo kunya dagi. Kata danga wuok mana ka dhi ati jot Saudi ni ado ka duogo ka anyo mo jo angla. Yo, parani aiketho giri. Jokoro menyise jo angla ena nga ma cheap makopo ni se biro gi pesa to. To donga gi dhi neno ka Real Mama okawo ot monyar to bi ogonduru bende waneno to gima dwa time onge. Moringo we nyaka dhako gi nyathi odhir nyar dayo moro mabe kaneno ka mielo live to pogo gi nyar to bi ni pesa. Kagi in fact jo angla Real Mama en nga. Real Mama Africa en gimoro mo otuo e mbui kuro ibo ne. Okaonga. Okoth jarapogi. Yawan gik miwacho gi okagi mano ne kanye TikTok ose Facebook. Yawa ene Facebook ene TikTok nyocha ni to koro ni Real Mama Africa okotho senyone tiles ki otimore na de jo angla to gi lit na. Sana momi okoro nyasubo thoni. Eto koro en kama tek sana. Kech wadhi ng'eye to kosegeye jibo lawe iyudo ka nitie nyaka upcoming kia ge MCs kia ng'owa gini gi bende koro ni gin ka Sheila Kuro mane gi chieme ni moko ywak e mbui ni waya koro mane gona sime ni abia tere gi ubo semer koro onge adwa kawo pesa kanyo iyudo ka en ng'ama ne chiwo mana pesa. Pesa ni mari koso mar jaka ni ng'eni akia nonro ne maber. Pesa ni kan koro pesa ni baga. Jekoro mogi poru wan kaendi iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Wan wacha kaka en, imbi nyalo wacha kaka en kono. Iwinjo? Rose, gigi teto setimore. En ang'o makoro wanyalo geng'o kata wanyalo timo mondo geng' gik machalo kamagi kik chak timre kendo? Actually wan onge gima wanyalo time, jo angla ema nyalo time. Kech wan waonge tich kanyo. Ati winjo kamoro mowache ni Rose omiyo nyak ng'ato tho. Iwinjo kuma wacho ni omari omiyo ng'ato tho. Upcoming angla. Be okayo koro kata ne gindika ndika marach ni upcoming to gino ena ni jo angla. Gino ena ni jo angla. Koro jo angla nyaka giti matek giwe wach mar ni monu kawo gi ni. Gibeda chuo. Gichunga chuo motegno to. Kar koro mone machung ka chuo ya dongo neno ka gichung ka mang'eny makata Lucy Bim ywago jaode. Mon chung ka chuo. Koro chuo ang'o mono chung. Nyakoro mogi we winji lendo ma wan go ka chendo mag oala matin kanyo no endo. Imed parni ni kopone yedwa ni itim skiza tune. Tim ma kurika chendo gi Ibradi company mabende register artist kanyo no endo. En gi jok mang'eny ahinya, en gi Musa Jakadala, en gi Aungu Buda Wendo, en gi Kelly Chogo Jarawela, en gi jok mang'eny. Koro ing'ama dwa no register skiza tune en sure ni manyo Ibradi company. Kati nyalo tudori koda mondo miya tudi kodgi mapiyo piyo. Inya med parno ka yache endo ni Kelly Chogo bi ogolo thum ma serious ahinya. Video ni e YouTube ka yache endo iluongo ni Mapenzi. Inyalo manyi ng'eni Mapenzi wechne tek ema wawacho kani endi. Kasto ichaki paro ni kacha ni tarik 1 dwe mar 6 wan ka yache e Gesa Villa e launch ma serious iluongo ni Hera Meet to Lit. Wan gi jothum mang'eny ka yache endo koting'o nyako Koth Jarapogi. Medbeyo koda iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, jo ajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom jo angla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Donge noluongwe jodhiergi mondo yud lamo jonyuolwa kod kaka talanta kaka skiza tune mari.
D-Star, apora uchiel nono star, ang'wen achiel auchiel hash. Sepedo luongo jokoko e dier otieno, anelamo mama nae mokonya. Oteni osemi kod LTN, Luo Trending Nation. Yes, nyakwemugi machiegni kendo chako duogo kanyo ne wamodho pi matin kanyo no nyakwaramogi kasto ing'eni ka endi en kar business wan umoja 3 iluongo ni base yetu kopone ati in idwa ni liedi ilosri maber otimni touch mamit seriously ibiro JB iluongo ni JP sorry ing'eni JB obiro kacha endo nikech ene kumono koro topic makawuono no endo iluongo ni JP kata inyalo manyo base yetu machiegni gi Chokmat kaendi en kuma serious kuma gimoro amora itime maber kabisa customer parna kacha chaendo ni koponi idwa ni los ot maber idwa ni ket curtains idwa ni team interior deca imanyo windows iluongo ni windows interior giketo curtain giketo gypsum giketo lightings gimoro amora ma meketo iot bedo maber kabisa iluongo ni Windows interior gin kae chendo Instagram imanya Windows interior idhi neno curtains magisebedo ka giketo kanyo no endo gik magisebedo ka gitimo Facebook pod en mana Windows interior gin nyaka gi YouTube margi Windows interior ijaluo kiketni gimoro gi mkamba midhi ketni gik maratong momed gi rateng moket gi bulu gi rambulu gi many Windows interior mano kore jok maloso yot maber kabisa matimo designing moro mar ot Windows interior. Rose waduogo ka endi okang' mogik nikech okodon wawach mang'eny okodon wawuo mang'eny ewi Mkufi gin jok ma en ng'ama osebet ni sani koro onego bed ni iweyo Rose kata ka wablame upcoming kata kwa blame artists ang'o momiyo ok iwuog e nyiwa nikech koponi kawuono mari oseri tidagi omari kinyo sero ng'acha odagi omari kinyo sero apani ji dhi neno value marwa koro as much as we blame artists don't you see ni un kaka women be ufel gi kumoro women fail kendo gi fail ma serious to okange gimomiyo women gi fail ang'o ma mono miyo beda kaka joluo chik are chon en ni ng'ama miyo en ng'ama inyuomo onge kuma no wache ni ng'ama miyo nyuom ng'ama dichuo ng'ama miyo eme nyuomo koro mon bende machiwo pesa apani gineno ka ngima ng'ato kawo chinj ka gweno nikech chiwo pesa gi ma ilogino nitie gimoro maporo kawinji ka in gi pesa takawi to in gi pesa mano tiende ni nyuoma kosa nyuomi yani ang'o ere gimomin gi jogi ok kaw ng'ato mon ma joangla gi ok kaw gi mon iyudo ni en oyudo miyo man gi pesa miyo chamie pesa kata ne en gi dhako inoboli odhiri miyo man ng'ang'o man gi pesa to man gi pesa ni be ka pesa ne orumo en ibole koro gin jok ma suda ng'ama nigi pesa motimore nade emolaw koro mon be man gi pesa ng'ato Roso dhi e studio sani dwa wer koro awero mari kincha JP ondisi be obiro ni ani wero mari mamiti ambe wera koro iyudo ka pesa gi kwani wero ng'ato nyiso ni kaw ng'ato donga mana kako mari timo interviews atimu ni kawuono kakawi jogi ok wer ni giwer ni wero bire wigi jogi wero mon mamiyo gi pesa magi chode mane luo land en weri golo pesa tichodi mane gima dhi mbele ka koro mon man diaspora gi kata mana man tie Nairobi kata mana man Migori kata mana man kany gibed mon mabeyo moriere tir giwe keto ni pesa gichikore go ir joangla kinyo mi ng'ani kinyo nyiewo nyuomo ng'ani kinyo nyuomo ng'ani to joangla be minyuomo gibed chuo gichung kaka chuo ing'eni wanyalo wacho gimoro maketho ne jomoko kwani donga artist magwa ing'eni dwaro support ng'ama nyako ok nyamiyo ng'ama wuoyi support just a natural support ichiwo lakini mag joangla gi onge ga mosechiw mana choro ichiwo gi kidogo kifuatilia ocho ketho od ng'ato gija koro muochi ji wake mbui ng'ato kinono to ng'ane ni ema thumi ogol nyoro ng'ane ni kawuono timore nade oketho od ng'ani maiso ni ogin ga support moro mani support kata mana mani gi dhondege ni gidhi go thum loka mone maluongo gi kucha mone maluongo gi kon jogo ok dhi go thum loka gidhi mana chode jogo ok dhi adhiya
Da jo angla gi ok dhi adhiya ni gidhi ni oluongi ni ng'amo connect de gi kok monde gi man kon. Ma kionge dhako to kinyal dhi loko. Dak iseneno kama ng'ang'a osedhi. Mang'ang'a onge ga ngang' loka. Kapar dosedhi. Igeni will ni mang'ang'a nogocho Juba chien ka chendo. Nogocho Juba. Nge Juba. To koro gini idwa kete ni en general jo angla te koso jomoko. Ng'eni kiwacho ni jo angla to chalo gima jo angla te inywande iye kanyo jo thum. Okang' no beda ni kata jo angla kende. King'iya history kifuato maber, ng'eny joluo magocho mone ma gifuato lia sana. Mone miyudo ka ng'ato chako go ng'ato bed jabenga moko kia ka neno moro ka no magik moro koro ni gichikre ni gidok e gospel. Mon magiweko gi. Kendo mano mane mono magik moko modonje gospel. Odhiambo taska donyo donje gospel. Ang'o mano keto no ware? Ang'o momiyo no ware? Manyiso ni Odhiambo be odonje lamo ni Bwana Yesu ketho gi. Ko chose dhi bogi were bodhi otinga gik moko ni. En koro Yesu e ruoth. En Yesu. Ndadongi Yesu. Koro generally thum jogi oketo mon okang' mambele. Kabisa. Kabisa gikawo mon giketa ni mon go koro ema gineno mbele. Ng'ato ngi kata tich matek mar ni odhi gocho ng'ad get 400 ocham mare matin ni. Gidwa mana ni agenge mano kono jini wasani nyaka ng'ara geche gi riembo to mag mon dongi magi geche ka waneno. Geche gi riembo to mana mag mon. Kiny to uichulo ne gi udi ka jogi owek nyaka udi. Yani in pachi ok par ni ng'ato nyalo nyewa gari gi thum. Onge. Jogi riembo geche to mana mag mon. Jogi odak e udi to mana mag mon. An kuma ne gichame kiapo mar ni jathum mora mora nyaka we gi dhako ni acho kora kia. Apenji mano. To dong gini neno mari kata dhako mago mbui makoro kiweka bindwa sapere makoro go mbui mano ka women rep ma Nairobi. Dong no kawe mana nikech pesa. Koro thum kae na thum gi chode gi pesa. Koro giduoke go chien nikech koro gi osebiro marach kawo nyaka ngima ji. Gitia tich gi motegno, giketa kinda gi lamo to gibiro madhi mbele. Koro giwe chode. Kata ka ok giwe to giduok piny. To joma nyiri bende nyiluo chode gidwa ng'awe rate mamalo kinye nir ng'ani kinye koro kata king'iyo history mar nyaminwa manothon kinye nir ng'ani oruche nir ng'acha giduoke chode piny. Gima kama doko timore. Manyiso ni generally wacho ni nyaminwa manotho Sheila nogo pap. Nogo pap marach. Nogo pap marach kala in koro dhi nyaka oko mar pap te onyono gi ap kami ng'ati en ap kami ato ng'ani an kana luonge. Ne gini Rose seng'awo. Rose adwa ni gini koro watieko nikech kumidhiene ok ane ka gini dhi maber. Kinyalo wacho ni ionge respect gi ng'ama otho iwacho wacha ni nogo pap. Nogo pap. Macha kata citizen. Ingene jodala gi usiepene nyithinde neno gini. Jodala gi kata kane kiano japap. Once no land ni nyathini ne mchezaji hodari wa ohangla nyisi yango to ne ni dhako. Mchezaji hodari mar ohangla to en Chingato. Kanye mane Chingato osebede mchezaji wa ohangla. Kanye. Ginyalo tetia miel kaka tich. Udwa rwanyo ng'amotho ni seriously. Koro ng'amotho no dwanyore kende to koro gima dhiera ni koro gidwanyo mana ng'amotho to upcoming ni abro wache mbele ka anya miyo gi mana kiny kende kapok oik mkufi to upcoming ni adhi wacho. Koro wamanyi mbele ka mondo chieng' machunyi ogonyore. Kapok oik mkufi tadhi wacho kapok ng'ang'e mbui ka kapok ineno nying upcoming ni to luonga uru. An kuma de gitera onge an ok sponsor jo angla be ok sponsor jo angla mane mong'eya onge ane mange gi karibu te to ng'e gi konya gang'o nothing.
Yen be iredo na gi chwang mambe chal maka gi mikete yo angle ambe ngigi konya gango nothing to kare na se chwanyo ga Rose yawa Rose kwa tieko adwa ni imi jok manenoa jok madebed ni gombo jo ajawa nikech ang'eni nitie ng'at moro makoro chunye thone jajawa moro kumoro kiko miye hopes kiko bedgo bo chinje kiko bedgo mono chinjo ng'ato ok jajawa macho ok jajawa an jojawa kwa chinji ji to jajawa mano miyo chinji ng'ato kik wi wil gi mano kik wi wil ni upcoming artist ma to kendo mana maro anglo ken kata benga kik gereu kata benga kata rumba kanyo gi kata maler ni oangla emomiyo chinji ng'ato koro kawuono okay miya title mar interview ni kikangi wachi ni Omari ondiko gimoka wacho koro wandik ni Sheila ne japap kozo wandik jo angla ne chodore gi Sheila kozo waket nango ingeni jo mang'eny se wacho ni ati Omari ya title mi wa title mar interview ni kawuono koro en chode mar jo angla omiyo Sheila to yapani mano nyalo bedo maber kode chode mar jo angla omiyo Sheila to omiyo Sheila ng'ad ng'ute ka gweno mano koro the truth behind thone ke kwa penji ni ati wakia gimomiyo gini ung'eyo en upcoming artist kendo mana maro angla emomiyo chinj Sheila lakini donge doko okowuoga oko to konwa ni ang'o mane gitimo malich momiyo koro no chinje ma jo Nigeria kanoko timo ma jo Nigeria kanoko timo donge to wang'eyo okowuoga to konwa ni wato ma jopiny ng'wonwa ma gima na timo gi Sheila momiyo to nikech ng'ane kata en kuma intie ang'ene ochiemo to bedhe kata en onyalo to but kwa wache sadi ngeno nyalo to nikech en gi stress mari ng'ato kiny no chiewo yud ko wache kata nindo ok onindi odak mane mbui ng'ato kiny no chiewo yud ko wacha ng'ato ang ne wacha koro ngeni kwa wache mwa wuoe tapa no dhi bedo free koro kwa ng'ado kamera ni to apinji ng'ano penja to kamera ka dhi koni ng'ano anang'eyo embo ng'ere Jagoro mogi mailuongo ni LTN Luo Trending Nation kawuono endi pod wawuoyo etho mar iluongo ni Sheila mabende olit ahinya kanyo no endo ka wawito achiel kuomwa e yore manoko winjore kata kamano wagoero kamano ne ng'amono ni kodwa Rosa Keni ine gi wach moro kwatie kadwa ni kao microphone ni iwuoge jogi kwatie ko to parnegi ni poden mana LTN Luo Trending Nation adwa ni kora mi microphone to gi kamera un ji ariyo an kora onge ni kwara mogi ajwang meduru kete mane Luo Trending Nation ma Rose chien kaja chande hapa ni winjo kikakon gi wacha onge siluo bwana onge ng'ama nyalo bwana uo bwana siluo awo bwana ma LTN Rose uo bwana uo yawa oktia angu okadhi wuoyo sani but kinya dhi wuoyo keep it locked kagi dwa ng'eyo upcoming artist no kagi ng'i LTN kiny kata Tuesday kiny Monday kata Tuesday gidhi ng'eyo ng'ano to kabro mana duogo kama na kongi LTN kae mantie gigi te udhi yude LTN koro med mana kete LTN mang'eny pod biro mkupi no tho malit pod wane utimo nondro kendo be mang'eny mwang'eyo to pod wabiro kelo mwakia be watimo nondro ero kamano nyakwara moge wan nondro ok chal mar police mok chopi wan me kwa ikelo omiyo kumano wadwa ni wakaw thuolo ni endi wagoni ero kamano ahinya wachak waromuru kendo next an pod iluonga mano mari na chieno jamona mbele chiene mineno to mbele mioko donge nyasaye mwala moni tokni Monde yuda Damandiv kod Densi Wood nyako chien kaka skiza tune mari D-Star apura chela star ochiko aria boro hash Alala mo nyasaye no gwedha gi nyara dak Oteni usirni kod LTN Luo Trending Nation
Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Monde yudo sana sira kod Beryl Gordons kaka skiza tune mari D-Star abora chela Rio Star abirio abora ngwen hash Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation.